ingeno okilweda ni to dhoge riek to gimo morago oyie ni ento je mwandu to suluno ok ochul kaka wacho ni gini en gimi mtokni adek to bro chulo mtoka ka mtoka ochulo mana 1,100 koro ayie kodi okil chulo 100 no to gima ombije penjo ni king'iyo compare mitokni madongo mag milion 30 machalo michungo pincha ni chulo mana 1,100 kende to koro mar mathin mar siling 2,700 mar siling 2,000 ni achulo 5,000 nikech mane minimum king'iyo mos tiende ni un uchulo matin podi ne wan to namba 2 namba 2 baby step okil adwa ni idhi advice treasury ni taneno ka koro ine ng'aber mar advice isemiyo gi rieko namba 2 ji adi machulo comprehensive cover nikech wacho ni jomoko ema nigi mitokni to king'iyo mos nitiere joma bende joma dhiero to gin gi mitokni moko samoro mtoka nomiye gi ng'ato okonyego to en ochulo mana third party iding'eni third party kianta bro nyis third party en moro ma kata ng'ato tuomi ituomo ng'ato in idhi loso mtoka in loso mari en chule kata malo 1,000 e dwe to para ni ja third party en 12,000 minimum nitiere 1,000 onge luore gi mtoki third party en 12,000 luore ni insurance to gima wacho kilenia en nia jo third party gi gin ma gidhi gi value mtok gi kendgi valuation to king'iyo bill cha oko wacho ni value ni en ng'a mar jo third party gi mar comprehensive jatinya wacho ni nitiere kambi maduong' mabiro timo ma to manya kiter mari ni kendi an gima temo wacho ni sirikal notimo gi marach nikech ji biro wuok e comprehensive kacha to ringe third party pesa ma gigeno choko cha okane gi choki koro ka ber to kil kaka advisor mang'ongo molony to dhi kacha to advice gini gimutim timuru kama nitiere mitokni monego exempt nikech sani gi exempt ambulance mtoka jolweny mtoka police mtoka national government mtoka county government koro mede mag public service gi mobedo register mabe chulo ushuru e yore mamoko mondo mi rikony jo oganda wan okwadhi insight kaka wachono jo siasa ng'iyo kuma weche dhiye to koneno kuma rach to konon kikuluka bugonika to advisor to ng'iyo gini donja kanyo wabiro goli kanyo wane wach mar usuru mar mtoka